Nyakoromo Giajuang, Jumani wantie ugenya masiro. Kabende kawuono wadwa wuoye chiemb dhok kata kihero lum motuo. Makisungu dendo ni foda ne jogo mong'e wach ma wadhomeno. Omiyo gi thuolo ni wadwa dhi romo gi japur miluongo ni Cornel Denda ma bende nigi lony korka pith mar lum ma bende dhok timang'owa dhok chamo. Lum ni bende ng'eyo ni nigi protein. To be ing'e ni jogo matiyo gi lumni en niya, tiende ni sama dhiang' kata dhok ochamo lumni, otimang'owa omedo dhok ne jogo mopidho dhok ma loso chak. Miyo gi gibedo gi ngufu kendo gigolo chak mang'eny. Omiyo kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Okay, la dalani. Here okay, la dalani. Here okay, la dalani. Here okay, la dalani. Here okay, la dalani. Karibu sana Lori. What's chalna di chudo chandi? Gari nyasaye odhi ogwedhowa wan gi wheels moko makala kuchuo. Bado nyasaye vero arwaki masiro katieno East Ugenya ka iluongo ni Muhweso village ka wajopur puro chiemb dhok. Omiyo gi thuolo ndoro mondo wachope puodho magi ten group marwa ma Masiro Farmers Community Based Organization mwatiyo kod tiji pidho lum mar foda ni. Puodho ni koni. Githuolo ma wan godo ni daheri nyis jopiny nyingi kuma wantie gi gima in iwuon itimo. An nyinge na gin Cornel Onyango Ndeda. Olewo duta hero Yesu ka jawarna. An jakwath, an pastor, an japur. Atimo pur mar pith mar lum kaachiel goduma. To lum e gima timo sana mar kelo yuto. Koro kuma pure ni ka iluongo ni East Ugenya Masiro Katieno Muhweso village. Koro ka irigo wantiere gweng' ma orengo kiedhe gavana marwa malo ka kendo en achiel kuom jogo mantie location marwa ka. Koro ka ne wamor kod warwako sana mondo mi at least une tich mwatiyo ka irigo. To wawach ni en ang'o mano mi mijing'o kata motivation mar donje pith mar lum? Pith mar lum ni neno ka en gima nyalo miya yuto. Nikech karwa ka irigo wapidho noduma. Waonge kod gino manyalo miwa yuto, manyalo tero nyithindo e skul kata mwanyalo nyiewo kod gik moko mag ot kata gik moko manyalo miwa gima dhi mbele. Aneno lum dware ka kelo Masiro ka irigo. So napenje lum dakel nade ka irigo nikech nosenyisa ber mar lum kod yuto ma lum nitie kod maber. Koro ka nosenyisa kaka nyalo kelo lum ka irigo, nonyisa nitie migawo moro miluongo ni Fifth Africa. Maka tudra kodo nyalo miya kodhi kendo kasanyo dhano bobedo group nyalo biro to gipuonjowa ka gisepuonjowa to gimiwa kodhi gipuonjowa pidho, alafu then kwa pidho to gipuonjowa kwa nyalo rango market mar lum. Bang'ono kana neno mano ber abiro ka basanyo jo watuna, alafu then wabet piny bwa wuoyo bang'e ne waluongo jo Fifth Africa bobiro bopuonja kinyalo pidho lum. Ini wuon kaka japith mar lum. Isetimo kata isepidho lum ni kuom ndalo kata higni adi? Lum ni Alori achako pidho higa mar 1999. Yamanu warome kod jo Fifth Africa kane kelo na kodhi ni ka irigo. So chako higa 1999 nyaka sechegi wasebedo kwa pidho lum ni kendo seno ber mang'eny mentiere kodo. Kuoma kaachiel kod oganda manwa kelo bodonji group ni. Ere kaka unuwegi uiko lo? Seche mwapidho loso lumbni mokwongo kodhi cha niketo mar packet cha nikete nursery. Kani loso nursery mare neno nyiso loso nursery achiel 1 meter
borne luwore kod kodhi mintiere kodo. Alafu ipidhe ka nasari mar skuma kawaida chande. To teki nasari dweche 6. Wiga 6 I mean. Kusetieko wiga 6 ti transplant igolo nasari kitere e puodho. Kosa mitere puodho ikuongo ipuro puodho maber. Tibuso puodho, kiseko buso puodho, alafu then ibiro tichako pidhe e puodho kanyo. Kosa mipidhe e puodho, ipidhe mano kose wuok e nasari, koro ibogolo gimoko machalo go space ma acho kande, magi koro wuok e nasari. Kosa mibiro kode, tipidho centimeter 60 kuok lain nyaka lain, ma tien centimeter 60 gi maromo kama. Alafu then kuok ilum nyaka ilum, kaka koro ma irigo in lum, koro nyaka lum ma iriga lori, man en centimeter 30. Koro kuok ilum nyaka ilum en centimeter 30. Koro inuang'o ni space kini kodo. Inuang'o ni i quarter mar eka kane wakwano, this space 1,100 madonjo e quarter eka, mondo mi orom quarter eka, mana kiketo kipimono, kiwangono. Kosa misekete e quarter eka, kipimo machono, ibo nuang'o ka omi yuto mathoth kendo malach. Kosa misekunyo buche mage, to nitiere kini mbolea mar dhiang' sana miluongo organic mbolea. Ber kode kabisa organic mbolea. Inyalo bedo kod compost manure, ama inyalo bedo kod mar dhiang' motop maber. Tiketi bur lwedo achiel. Kisekete bur lwedo achiel, alafu then ipidho split achiel e bur ka bur. Migoli nasari kata ma igolo kuom luma isepuko kama erigo. Iketa achiel e bur. To kionge kod mbolea nikech bende dhano bende tiyo kupidho karo kama ng'eny, inyalo dhi duka tikao DAP tipidho kodo. Ojika achiel e bur ka bur, alafu then kisepidho ojika achiel e bur ka bur, alafu then ibiro doye bang' wiga 3. Kisedoye bang' wiga 3, alafu then kendi biro tikao CAN tiketone. Kiseketone CAN tinongo ka koro obiro marateng'. To kiongo kod CAN be pod nyalo keto kata urea. To biro marateng' maber, ma obedo gi ladha maber. Alafu then odhi dongo kanyo, bang' kaka ipidhe pitho mokwongo plant, odhi tieko dweche 4 yaki ng'ade. To bang' ng'ato dweche 4 korumo, to koro biro ng'ade bang' dweche 3 ka dweche 3 ting'ade. To ng'ato achiel, alorin gini niko hala. Ng'ato achiel kipidho eka dhi mi bales 300 king'ade dichiel kende. Matiende king'ade di 4 to dhi mi bales 1,200 mano kuom eka. Thoth ji adiera en ni ong'iyo gi napier kata napier grass. To in kaka japur ni nyiswa ni ipidho bracharia. To e bracharia kae bende wan gi varieties kata kidienje mopogore. In iwuon in gi mage? Bracharia ni wapidhe sani ka erigo kidieny 3. Wapidho ka erigo. Kidieny mokwongo iluongo ni mulato 2, ma en ma erigo. Ma erigo iluongo ni mulato 2. En oyom kendo dhiang' ohere. Ka dhiang' miyo dhiang' ng'ada ng'ata ga opanga, tinuang'o ka dhiang' chamo ma onge stress mang'eny. Kidieny mar 2 wantiere kod Zares ma erigo. Mwan ka ikan wanene nwanu kotekie matin momiye nying mar kangumu. Koro ma erigo obende en kidieny mar 2. Alafu then wan machielo man gumwalo kocha iluongo ni Cayman. Odro chako bende kod kumulato 2 to obende ober kabisa. Kolumbe gi duto kata bedo gi pogore gi variety, though kwa wuoyo kuom gilo bracharia Kenya ka wan ko species karibu 100. To karwa ka mono kelno kidienje 3 go. Though nitie kuonde moko masekodhi nitie miluongo ni cobra, nitie miluongo ni theater. To kan wan kod kidienje 3 go. Koro ipenja gi omiyo ne a prefer bracharia ka weyo napier. Kirango bracharia nitiere gik moko mokelo kuom dhiang' mamiyo dhiang' golo chak miluongo ni crude protein gi dho ngere. So kirango bracharia versus napier, crude protein ma napier kodo en 7%, atamala 7 kende. To crude protein ma bracharia nitie kodo en 19%. Mago gin ndhandhu mantie kuom dhiang' mamiyo dhiang' golo chak mang'eny sama japur omiyo bracharia kochamo. So sama kinwa ng'at machamiga dhiang' napier grass kata osiaga,
to iwacho ni koro chak miyo dhiang' ma erigo. Koro ocha mondo mi dhiang' ma erigo, ibiro nwang'o ka koro medruok mar chak man kuom dheno dhi bedo atamalo 40, 40%. Koncho miga dhiang' chak lita, oncha miga chak lita 10 kuom dhiang' achiel, to inwang'o ka koro dhene dhi miye chak lita 14. Matiyo nwang'o medruok mar lita 4 kochako miye Bracaria. Mar ariyo kuom Bracaria, nitie gimiluongo ni energy content, teko momiyo dhiang'. Inwang'o ni osiaga teko ma omiyo dhiang' ni piny. To Bracaria teko momiyo dhiang' iluongo ni energy content en 67%. En gi teko mang'eny. Koro inwang'o sami miye kata dhiang' mocho yomno, ma kata nyocha dende yomno, inwang'o ka dheni kata obedo ken machak, inwang'o ka koro dende chako bedo mojing'. Nikech aneno puodho ma wantie ni kata king'iyo tinya neno ni adier nitie nafas kata spacing ma bende miye, to be aneno koler. Idoyo bang' ndalo adi kata bang' juma di? Puodho mar Bracaria ka ipidho Bracaria, ipidho plant kata mana splits, ibiro doyo didek. Idoyo dwe ka dwe. Bang' dwe tidoyo, bang' wige 4 tidoyo, kuom dweche 3 ting'ade. So kiseng'ade, ing'e sama osedongo cha bang' dweche 3 to koro dhi omakore. Koro onge nafas malum kod piny. Koro matin sama ibiro ng'ade mokwongo chande, tidhi nwang'o ka koro oler. Koro tij en na yayusha puodho mondo mi obed mayom. Kosebedo mayom kata lum maduoge bang' ng'ato chande, idhi tinego. Tiweri kode, mano bang' ng'ato mokwongo. Kiseweri kode, kendo rito bang' dweche 2 ting'ato. Matine sami seng'ade, timiye wige 2 ka ng'eny. Kiki ng'ada Bracaria, tidoyo sano, mani bro kethe. Ing'ade, kiseng'ade, timiye wige 2. Tidoye, kisedoye tiweri kode. Kiseweri kode, to kendi biro, ting'ade kendo, koro mo dweche 3. Koro king'ade didek, timedo ne mbolea. To sami doyo Bracaria kidoyo ok olulo wi tiende mang'eny. Sami olulo wi tiende mang'eny, inwang'o ka otho. To kiketo ne lo matin ma musne chande komako lo, tinwang'o ka ogolo mbando mang'eny. Koro ka ni ng'ato mokwongo kama ka nong'ado mokwongo puodho kaka ma erigo mineno bathe ma Bracaria, ka nong'ado mokwongo, ne wanwang'o ka erigo wiye 25. Ng'ato mar ariyo nomwe wiye 35. Nikech kono golo mbando mang'eny bang' doyo mokwongo. Ko kiseng'ade to kiki olo mang'eny. Nikech ki olo lo mang'eny to idhi nege. To samoro wawach ni korka pith mar lumni. Ntie akia ni lumni otimo maber e lo machal nade? Lumni otimo maber e lope mang'eny. Kuma kotime maber kende en swampy area kuma pi opong'. Anyalo wacho kwa ufupi ni kamoro amora moduma time, lumni nyalo atime. To kendo sana kuma hayongo riembe oduma. Makoro jone onge gima tu maber kanyo kabisa, kata kikete muogo kata oduma ok nyal timo. Kikete lumni alori, lumni aka koro dwaro wuok kama iketo ne mbolea. Makati pidhe mana nono ma onge kod mbolea, lumni nyalo timo maber. To kinyalo nwang'o gunda kuma jodarie, biketie lumbni. Kikitagi kata kite mbolea. Kaka lumni diketi gunda kanyo, idwa ng'ato higni 2 ma ongo mbolea unokwai. Bori nwang'o kodhi biketo piny, intie ndoyo gi ng'ato gi chiemo. Nyakoro Moge Ojwang', wadwa ni wakaw thuolo moko machuok aito bang'e waduogo. Embark on the adventure of a lifetime to exotic bush destinations with up to 30% discounts by View Travel. Relax in the wild surrounded by luxury as you witness the beauty of the Sarova Mara. Picture yourself surrounded by the sights and sounds of majestic wildlife. Enjoy thrilling game drives as you catch sight of the Big Five. All this for 33,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Get to experience
experience endless adventures at the Sarova Shaba, where evenings are special. You'll enjoy traditional dance performances and bonfires as you wind down the day beneath star-studded skies for only 22,000 Kenya shillings for a 3-day safari inclusive of transport. Experience the wild like never before, courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach, ochakore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pre-design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenyen kech kai ekumi yudo gik mamit kabisa Ramogi Night this. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sangwen otieno. Okinyi kokinyi ka piny oru. Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaki bed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimora mora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar brandi. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore okor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wendewa moko mag oganda, kendo wawero wendewa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Janeno marwa geno ni kuma intie podin kodwa achiel kachiel ka bende wantie puodho kae gi Mr. Ndenda ma bende nyisowa ber mar lum mar bracharia ni. To nikech wan e puodho kawuono penjo te madhi gi lum ni nyaka kawuono ang' nwayud ang'owa, ang' nwayud ansa. Jaduong' Mr. Ndenda. Pek mage kata challenges mage ma ini wuon kaka japur isekale? Lumni en kod atamalo 80 bere lilo. Anyu 85, 15 manyalo wacho ni tiere kod rachne. Nikech berne en okodwa mbolea mang'eny, berne en tie kod siro maduong', to koro inwang'o ka koro kuma unyalo ga betne mapek matin, en kaka ndalo kodhni. Ka koth obiro mang'eny alori, ma koro koth dwaro chwe dwe mar 4-5 mwantiere ni, ibiro nwang'o ka lumbni koro tuo mare tek. Bang'e ka tuo mare osebedo matek, ibiro nwang'o ka moko nyalo topni puodho ka in very careful. Koro mondo mi igeng'o mano en ing'ade matin timoye, nikech lumni kaber konego bed ni moye direct sunlight, onego bed ni moye tipulo. Nikech sa moye direct sunlight to ndhandhu mare chakru protein chande medo dok chien. Koro sa moye tipulo chande tibiro nwang'o ka o maintain greenness ma mare cha. Koro kodhi biro gimoro ma brown, odhi biro gimoro mag very greenish. Matin en tie kod ndhandhu duto.
Koro sama koth ng'eny chande kimoye to kawo muda malach mondo mi otuo. Koro king'ado kuma duong' tibedo ka sara kendo nwang' ka otop saidi. Mano kikete ang'ono, kikete ka chieng' onge. Mar ariyo, chako dwe mar 6 ka oduma koro chiek. Inwang'o ka jok customers wa ng'eny gi puro go oduma ma iloso kodo chiemb dhiang'. So inwang'o ka ndalo moduma kochiek, gitiyo kod ohandha mag oduma kaachiel kod oduma pod golo ma chak. Gidhi loso kod silage. Koro ndalo go lum kuoth. Koro challenge mon go maduong' sana kinde no en kumikane. Nikech no king'ado kata bales 200 to ne kikro kod sto maber. Tino ka koro koth bro goye buto. Konya kibed gi sto maber. Ober mana kinde chieng' ma koro ncha ing'ado to dhi makata seche go kod lum nikech ang'o cho ng'ado to dhi nyaka koro lum wadwa chako bedo kod achiel gus mabiro. Lakini seche gi matin. To koro mudo mara 6 to kino ko ng'eny matek kabisa nikech customers ko tiyo kod ohanga mag oduma. Lumin sama pidhe inwang'o ni kinde ma wateja dware saidi miluongo peak season indalo ma oro chako. Chako dwe mar 11 nyaka dwe mar 5 mano lum wuotho kabisa. Nikech inwang'o ka koro osiago osetuo, lume moko ma kawaida gi bende onge, koro jodhok biro mang'eny mondo mi okaw lum kuomwa. Kendo kanyo inwang'o ka koro kata na ken bei nyalo ga idhe matin. Nikech biashara sama gimidwaro tin to joma dware ng'eny to be betie malo matin. To sama joma dware ng'eny tin to lum ng'eny to be duogo piny matin. Koro chako dwe mar 4 nyaka dwe mar 6-7 kanyo nyaka 8 kanyo okuoth ahinya. To kwanyo chako dwe mar 10 kanyo nwang'a koro kata yo western kuma tere kuchande jogo onge kod chiemo. Kanyo wuotho saidi. To ka ni chake kisungu dendo ni starting capital. Yes. Ni chako gi omuom marom nade inyange kange kam briefly. Lori nyalo wacho ni gini kane wachako, kanyalo wacho ni wachako capital moro maduong' vile. Mana ka nyisi NGO miluongo ni Fix Africa nomiwa kodhi nono. To kane gimiwa kodhi nono kaka jopur ne wapidho demo plots. Ranyisi matin. To giso kokalo kuom rejiso koro wachako medego. Koro puodho ne mara ne kakod desha, kodhi omiya nono, tachako kod kumatin, to kuom mano tachako mana medo koro kagolo splits go. Matin japur mondo mi ochaka sani ng'ato madwaro chako. Makoro mujo Fix Africa nyalo wacho ni ya. Onyalo biro to kawo kodhi matis kuomwa. Nikech wan gi sechegi, wanyalo wauso kaka kundi, wauso splits gi masenyiso gi. Koro ma kikawo matin, chak 1,000 kadok chien. To uso siling 5 kuom achiel. To kikawo gi 2,000 kadhi mbele, to uso siling 4 kuom achiel. Koro kisekawo gi kata 1,000 nikech 1,000 dhi pidho ni quarter. 1,000 no dhi bedo siling 5,000. Mano kendo romi chako. Tidhi puro puodho quarter, kata nyalo puro go family, kata nyalo puro go pesa, tichako mana from there. Nikech gima sensi maber kodo okodwa mbolea. Minyaka ipidhe kodo. Nyalo pidha lilo, to from there kiseng'ado riyo dek yakimedo ne mbolea. Koro kodwa capital malach. Lure in ng'ano to in kanye. Koro ka in ng'atno mantie gi puothe to kawo patho matin. To kiongo kod puothi to idhi kodecha puodho tinyiewo kodhi matin tichako kodo. Akia ka kuma intie ni inyaluongo gaji samoro to biro yudo puonj kuomi to ka dipo ni nitie. In gi odiochieng' ma bende keto thenge. Ya ka nitiere ng'at madwaro biro mondo mi wapuonja kipidho lum, mago gin sessions mwaga tie kodo. Dho gi sechegi yaka chwachako kod higi matin opok wang'ere ahinya. To mak mana nitie kikundi moseko biro mondo mi wapuonjgi wach mar pith, ginyalo biro saa sabora gigonwa sim to waloso gi odiochieng' kod specific odiochienge mwapuonji. To mak mana ng'at man kod interest man tego paro owinjo lum nyalo golo kitu maber, obiro kosebiro wan kod office kamon Konyango Lwanda Chiro, kanyo wan kod office kod store, nyalo biro kanyo to romo kodwa. To wuoyo kode to kodwa to chopo nyaka kode puodho to anyise ka lum iuso kod ka lum ipidho bo nyaka bed harvested. Koro sasa ginyalo ga biro wan thuolo. Tuoche. Yes. Pests and diseases. Bende nitie ma thago uwe puodho kae. Lum ne kaka senyisi gin sidiege opogore. Mayo miluongo ni mulatoni
kaachiel kod ma iluongo ni Cayman. Gin kod tuoche moko mandalo ndalo miridho oduma. Ino ka bur moke simo mar oduma chako lwar kuomgi to gibiro maratong' tong'. So sama gisebiro maratong' tong' to moko dhi kama tuo matin. To mako no kosebedo challenge ahinya nikech pok wago yath, nonyiso ni kosebedo kamano to kuma area ma obiro ratong' no ting'ole to dok piny. Kosedok piny tidoye to chako manyien kendo duogo ka fresh. En mana doyo go mbolea gi chiemo kende. Mani kanan moro. Koro to kineno Zares ni en onge gi challenge chieng' ohingo. Tuoche go mago oduma go ohingo ma ukiosimo mago oduma mago ohingo ongo kodogo problem. En bori doye ng'ade pesi ofuko kuon wi mesa to ngima dhi mbele. Gisanie kuom higni mibende isebedo kipidho lumni. Iseyudo kony kata county government be osekonyo koni? Gie sechegi wan kaka CBO mar Masiro Farmers Community Based Organization madendo machoko mafako kony ko kalum pok wanwango direct kuom county. To mak mani higa mokalo jo county kotudore kod national government kaachiel kod jo Kenya Museum ne oluongowa mopuonjowa gimiluongo ni indigenous vegetables. Ne gipuonja kanyalo pidho alot ma kienyeji, alafu bang'e ne gimiwa kodhi bende wabiro bwa pidho. Mane konyo wanwang'o. Bukodhi no bende ne wapidho to makana kuom marach ne chieng' obiro bogo kodhi kichwango kod pimwa ole bende ne koto maber ahinya. Mane konyo maseno ko county government. Lakini kodoko kaluma koro mako makore main thing matu umbrella mamarwani mato onge county government poko konyowa kabisa. Podo ko konyo be kanyalo poko konyowa na inya nikech pok wadhi irgi. Ing'ato konyo mna lori kidhi ire. To kanyalo laumo rasanga kata rengo na sedhi rasanga mokalo cha kata rengo makoro tieni botamre tomo na gimo. Lakini obro dhi irgi wane to diketwa kanye. Agiro rengo en wuodwa kane pokonyo. Erokamano ahinya. Samoro nitie ng'at maneno chenro ni to doher ni mondo bi iri. Donge nyamiyowa namba kata gima kisungu dendo ni social media handles meki mabende ng'ato nya tudre kodi? Ng'ato kata do tudre koda. Yo tudre koda namba mar sim. Ma en 07 17 458 294. Kujo matiyo kod Airtel yanwang'e namba mar 0754 412313. I Facebook ibiro nwang'a e Cornel Ndeda. Kata ne WhatsApp ibiro nwang'a Cornel Ndeda. Nyalo nwang'e Gmail cornelndeda@gmail.com. Mago inyalo nwang'a duto, inyalo tudre mondo mi wane kaka dwalos ngima obed maber. Mokwongo we wagone Nyasaye erokamano nikech otayo wacha krenwa chake nyaka sanie. Samoro in japur to diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kaka pile wan wawacho kendo nwasingore ni wabro chopo kamora mora ma intie. Omiyo gi thuolo ni yena mondo agoni erokamano kanyisi ni waseyudo puonj tagino ni in bende ntie kuma puonj no dhi makoni. Gikawuono ni nantie Masiro Ugenya gi jogo mabende nie CBO ni to kigo kwan maber iwinjo ni bel achiel en mana siling 250. Goe ka samoro ng'ato ka oda mar bels 60, 70. Tichaki go ni jogi beromo dwe ka dwe. To iga ka rumo to nitie gima kisungu dendo ni dividends, ng'at ka ng'ato loso pesane. Donge nitie ohala kanyo. Omiyo yena mondo akaw thuolo ni mar goni erokamano kanyisi ni oriti masani. Erouru kamano.